cha pesa. Magi weche manyien mawango. Obila mag Okwach Kich ochako nonro matut ewi kaka nyocha masira onego jaod bura machon Cyrus Jirongo. Boundary ya Ang'ata na Lolgorian kuna vita. Watu wanapigana, wanashambuliana, watu wamewawa, watoto pia wamewawa. Lweny machielo ochako muoch e gweng' ma Ang'ata Barakoi kendo weyo familia mathoth maonge mier. May we have clarity of mind and may the decisions we make today. Jolony koro kolo tie agulu manyo puodhi gi jotend migepe ne chenro mag dongruok e kinde ma jatend piny bende omedo puoyo agulu no. Kamana enyo kukitera mugikendi ni ute maheo pradeko wang Transmara ka ji makwan gi poko yangi wendo dong kod adhonde e dendgi kaluwore kod lweny manyien ma umuoch kendo kinyi makawuono e gweng' ma Ang'ata Barakoi mani e tong' mar Migori kod Narok. Kaka jafumbaru wa Simpros Okinda leronwa ywaruok umuoch e kind kweth ariyo malaro lo. E okang' machielo e bonde ladek kende, lweny ochako muoch e Transmara South. Lweny makamano otimore okinyi makawuono chieng' tich ariyo, kama rowere mabende nomanore koda gi lweny mager nomonjo gwenge mag Lolama kod Rotik kendo kelo lal matamre gi nono. Kaluwore kod monj makamano, jodak mathoth koro sani nenore ka ochako chenro mar dar ka gimanyo arita makare. Mine, nyithindo, jodongo kaachiel koda rowere, ng'ato ka ng'ato koro manyo kama onyalo yude kwe kaluwore ni Transmara South okethore. E skundi mar Sankali ma kaka piny chalo. Tumesema tutaki ukabila kwa shamba yetu na tunaendelea na chapet. Chapet tupunguza, nimesema chapet. Na tukulia pesa. Sasa tuko na jina na watoto kwa mabarabarani. Hakuna kazi tunakalia, tunakaa kwa shule. Hii ni shida gani tunapita? Wakubwa mtu saidie. Hii shule sasa imekuwa ya wakaaji ya hiyo sehemu ambao walifukuzwa. Na serikali muko. Naomba sana serikali muangalie hawa watu ili wapate haki yao. Alafu watoke kwa hii shule. Kwa sababu sisi hakuna kitu wataweza tumia kwa hii shule. Na hii shule hata iko na mahindi kidogo imepandwa hapa. Ng'ombe imeingia ndani. Na ninachua hata hii mahindi itaisha. Mama ni kachiel koda jaode ginimo kuom jogo malweny korodaro kama gisedakie kuom higni moyo pradek. Gima koro kelo midhiero mathoth e ngimagi. Ne jogo manotony koro chunogi mondo migiti koda kilese mag skundni mar mondo wingi nindi. Mana nyithindo kod mine gi jomoti imiyienegi mar mondo mi oyud kata nindo matin. Ka jomodong to koro chung mar ketarita mager. Na tumeshangaa wenye walituvamia ni wenye walituzia. Na mahali mashamba yalikuwa yamefika kwa shule ya kushughulikia fara ilikuwa imechorwa, kila mtu ako na shamba yake. Lakini tumeshangaa hiyo shamba katika ofisi ya mashamba ni namba 141 na tumeshughulikia hiyo shamba kiasi na imekuwa mashangao kubwa sana wakati tulimevamiwa na watoto wawili imeuliwa. Taambia Ruta atusaidie kabisa. Atusaidie sisi. Kabisa tasia chakula hata. Tuwe anga kitu kifuacha hata watoto wawa. Kwa sababu wanja se ameliwa hata Jaod bura makil Goris Julius Sunkuli koro dwaro mondo mi jatend migao mar arita mondo donjre weche mag lweny masani dhi nyime Ang'ata. Nataka kuwaomba watu wa Kilgoris constituency, tafadhalini ndugu zangu, tukae kwa amani. Tukae kwa amani kwa sababu tumekaa kwa amani kila siku. Ni kitu gani, shetani gani inayotupiganisha? Tunataka kuwaomba mkae kwa amani. Na ningependa kuwaomba serikali saa hii. Hii si wakati wa kupembeleza hii situation ambayo iko hapa. Huu ni wakati wa kuhakikisha kwamba kuna usalama. Na wanataka kumwambia Bwana Murkomen, Mheshimiwa Murkomen, waziri, kujeni Transmara, fanye kazi ya kufanya amani hapa. Nyaka lweny makama chakre mara mojumbe adek mokalo, ji mara mang'wen osenegi to kanochielgi gi magina. Apisas magari tagie thuolo ni dhi nyime koda keta pedha ne gwenge matulo makamano timre. Simpros Okinda, Ramogi TV.
Jatend bad obila mar Okwach Kich ochako ayanga nonro ewi tho mar jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo manowito ngimane masira mar apaya kogwen mar tarik 13 dwe mar 12 higa montiereni. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango chiwo ler, tend Okwach Kich oyango ni nonro mawiye yango ni Cyrus Jirongo nowito ngimane bang' nyamburko mare kod mar bas mar kambi mar Climax tuomore rigiri kar saa 8 mar otieno. Bang' penjo bedo mathoth ewi ler mar tho mar jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo bang' nene boma ma Nairobi kinde machuok motelo, bad migawo mar obila mochung' ne timo nonro ochako choko neno madhi konyo yango gino manokelo tho mare, ka gie sani chal mar gache en achiel kuom gigo ma obila mag Okwach Kich oyango kaka kar nonro maduong'. E ote makende mochwale mbui mar Okwach Kich, nonro mosetim yango ni jatelo no nowito ngimane bang' nyamburko mare tuomore rigiri kod bas moting'o jowuoth kar saa 8 mar otieno gi dakika 19 kamoro ni Karai e apaya maduong' ma Nakuru kochomo Nairobi. Obila lero ni bang' bedo kod tumruok, nyamburko mar Cyrus Jirongo nong'ielore mita maromo 25 ka bas manotuomore kode noduogo chung' mita 50 kowuok kama masirano nobetie, ka bang'e jowuoth mane nitiere e basno nodhi nyime kod wuoth bang' bas moro machielo kawogi. E nonro masani omak kod kidieny mar Okwach Kich manono thoe kod mago manono neno kendo puodho pek mar neno mitero e doho, Okwach Kich oyango yudo wang' dede manyiso kaka masirano notimore ondamo machuok kende kowuok e kar medo mauta moro mong'ere ni Eagle. Kaluwore kod tipo mar wang' dede, kar saa 8 kod dakika 18 gi nyirni 40 mar kogwen, Cyrus Jirongo nodonjo e kar medo mauta kowuok yo ma Nairobi to ok nomedo mauta. Saa 8 kod dakika 19 gi nyirni 10 nochung' e rangach mar kar wuok mar kar medo mauta no, kendo saa 8 kod dakika 19 gi nyirni 19 nolokore korka chwich kendo chimo apaya e yo ma Nairobi. Saa 8 kod dakika 19 gi nyirni 25 tipo mar wang' dede nomako bas mar jowuoth katuomore kod nyamburko mar Cyrus Jirongo kama nowite ngimane kanyo. Obila oyango ni gisedayo dho jariembo mar bas manotuomo gach Cyrus Jirongo, jal mong'ere gi nying mar Tyrus Kamau Githinji masani owe thuolo kod Rambu, ka nonro dhi nyime ewi ketho mar kelo tho kaluwore kod riembo marach. Jariembo no obila yango ni dhi chopo e tesend obila ma Naivasha tarik 22 dweni e nonro mamoko, ka ji 2 moting'o jaus mauta kama ne Jirongo ochung'e kod jarit makanyo bende osendiko dhogi kaka nobedo otieno ma masirano notimore. Tend Okwach Kich bende oyango ni gidhi nyime kod timo nonro kaka wuodh Cyrus Jirongo nobedo kinde machuok kapok oyudo masira kod jogo duto manolosoge otieno manobede kod romo moro e kar kuoto kuong' makare no Asis e boma ma Nairobi. Obila mag Okwach Kich bende igeno mar dayo dho jogo manoidho bas manotuomo gach Cyrus Jirongo, kendo bang'e chwalo duoko mar nonro margi ne apis jamin buche ma pacho ka ODPP. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto dok ne okang' manyo kuku mar tend migepe okawo mar puodho agulu mar jiwo dongruok kod mano mar jiwo mewo mar piny. Ne owuoyo e kaunti ma Turkana kama ne oyuore nyasi mokelo kanyakla oganda do Turkana duto, kama bende ne omedo seyo kweth makwedo sirikal kuom kiro weche maonge mise e kinde magin to gionge gi agenda ne Kenya. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Ne en nyasi mar yango kido gi timbe oganda jo Turkana. Nyasi manobagi kaunti ma Turkana mong'ere kaka Tobong'ulore kendo notele gi jatend piny Kenya William Ruto. Turkana hoye! Bang' yoro e nyasi no, jatend piny nobago twak jodak makono kama omede dok ne okang' makukuma jatend migepe nyoka o mar puodho agulu mar omenda mar dongruok, National Infrastructure Fund kod Sovereign Wealth Fund duto mageto loko such piny Kenya kendo keto chal gi piny mar Singapore. Lazima tubadilishe Kenya and lazima tufanye mambo mawili ya muhimu. Number 1, lazima tutoe wa Kenya milioni 10 kutoka kwa umaskini tuwaweke mahali ambapo wanaishi kama Wakenya wengine. Ruto bende oyango ni kukuno bende nyopudho kenge madhi neno ni okunyi mose bede kaunti ma Turkana kuom kinde okang' mabiro bero ngima jodak makono e kinde matamalo 80 margi odaki dhier. Ile serikali ambayo itatoa mafuta hapa Turkana ni hii serikali mulinipatia hii. Na nimewaambia wale watu wanahusika na hiyo maneno ya kwamba
tunataka kufika December 2026, December next year, malori ianze kutoka hapa kubeba mafuta, kwa sababu tunataka kuweka rasilimali ya Turkana County. In this county of Turkana, 80% of the people in this county live below the poverty line. And that is why we must do whatever it takes to lift 10 million people, including those in Turkana, out of poverty. Oseo josiasa makiro sirikal tesre mowacho ni onge gi agenda ne piny Kenya, to kata kamano okasuliet ka gikwedo chenro mag piny owacho ka bende oyango ni sirikande geto golo jo Kenya maromo milioni 10 e dhier. Hata mwingine nikamwambia, wewe umekuwa serikalini miaka 50, barabara ya kwako bado ni ya vumbi. Wewe utapata akili gani ya kupanga barabara ya Wakenya kama barabara ya kwenda kwako ni ya matope na vumbi? Tarehe 6 Disemba 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi, tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga, my friend, waambie hiyo story. Ewi chenro mar gedo mag ute mane onge ogonyore, jatend piny owacho ni oseketo tenge siling bilion 8 mabiro siro gedo mar ute manengogi yot. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki nobago romo mar lalruok ewi wach oro gi kech ma okwako moko kuom gwenge pacho kaendi. Romono mane obagi e par mare ma Karen okelo kanyakla jotend migepe kod jogoro mag migepe marango yore mag kedo gi midhiero mag oro. Achiel kuom yore ma girango en okenge mag reso jopiny mangimagi ni kama rach, kendo neno ni chiemo gi mwandu mamoko bende yudore negi. Bende ne girango ratiro mar jamni ma bende oro medo hinyo. Kindiki wacho ni sirikal medo menyo gwenge mapacho kaendi kendo yango mago madwaro resruok mapiyo. Report mar nyocha sirikal ogolo yango ni ji milion 2.1 ni kod kech nikech oro ma okel gi nok mar koth. Tumepata ration siku ya leo, tunagawia wananchi na hiyo inatufaa, lakini si kitu inatutosha. Tunahitaji kwa serikali yetu mkuu hii ration tuongezewe, badala mtu nakufa na njaa, afadhali mfugo kufe na njaa. Tuko na shida kubwa sana kwa ukame. Mvugo naye inaanza kumalizika juu ya ukame, binadamu naye inakaribia kuisha. Maloyo nyiri 200 oseringo ka hepo nyange matimore gwenge mag Kuria e kindeni. Kaka jafumbo marwa George Malero nwa nyiri go koro ringo manyo kuonde mag jot kaluwore gi luoro mar timno. Nyange mar nyiri dhi nyime gwego mag Kuria East e kaunti ma Migori. Lipod yango ni nitie nyithindo go manyiri ma osetimnegi nyange, ka moko bende oserasi kod piny owacho, korego mok mago mag piny owacho. Kwan nyiri malo 200 oseringo nyange kendo sani koreski ka gidak e kuondego mag jot mopogore opogore ma oting'o mano Makomo Tobo. Hii inaendelea kule Bwirege ambapo ni Ntimaru. Pale FGM ipo na inaendelea, ingawa pia kuna wale ambao wameweza kuelimishwa kwa muda na wengi wao pia wameweza kusimama. Usually we go and see the situation, why is it still going on despite what we are doing every year, twice a year we come, we sensitize. Kada beni piny owacho korego moko mago mag piny owacho dhi nyime kod kedo kod midhiero ni mar nyange madhi nyime gwego mag Kuria. Penjo thoth malo duoko gimomiyo nyange koro pod dhi nyime, kada beni okenge mathoth osebed ka iketo e kedo kod midhiero ni. Ben Tadhia marogno mami contract wach ni nyaka koro med manyo riekni mamoko mar tieko nyange mar nyiri, nikech owan riekni mendo osebed ka iketo nyaka sani chal ka gima ok nyago leo maber. Bedo kwa penjo wan bende wapenjo ni ang'o makonyo bedo gimomiyo ochalo gimoro ma kizungu koni limbo. Gichalo ni gidwaro ni jogo bende otim gima ne otimne ka gitindo cha. Gichalo ni gidwaro ni gino dhi nyime. Vumbi ilikuwa ikiendelea. Tulipoteza watoto kwa mchezo tu. Mtoto anaenda anakatwa hapo, anarudi, mtoto ana pale sio daktari amemtairisha. Tuteza watoto wawili hapa Bugumbe. Kwa hivyo ningeomba jamii yetu ya Kikuria turekebike. Adhiambo nigi biro kod chendo ma kedo kod nyange nyiri madhi nywando
mana rawere kendgi kendo idhi taye mana kod rawere ka gintie kod geno ni chenroni dhi kelo lokruok. Nyithindo bende tinde sani osebedo mochiew, gidwa ni gibed gimbe giwuo, ok ni wuonegi gi kweregi minegi mawuoyenegi. Koro wadwa migi duol ma koro gimbe giwuoyo kuom gik matimorenegi mondo gimbe giwacho ni gima baba gi mama or kwerewa otimogi ok wane kaka kelo maendeleo. Wach ma kama osir kod jalony e weche mag kedo kod lwenjego mag kit chwech jo-Jalambo mawacho ni ber ka kod itim nonro mar ng'eyo gimomiyo nyange mar nyiri pod ok dog piny malong'o e gwego mag Kuria. Ka watem e yore mag nonro, ang'o momiyo jogi pod odak e gini? Josiasa nigi luoro mar wacho adier, kendo giluoro wacho adier nikech ka giwacho adier e gima oganda gi ogurore, to ging'eyo ni ok bi yiergi kendo. Jokedo kod lwenjego mag kit chwech wacho ni bende gigeto tiyo kod lony manyasani kaachiel kod somo e kedo kod nyange mag nyiri e gwego mag Kuria. Na child rights clubs tumeweka kwa shule zetu. Walimu wanaongea na watoto, wanawaambia wajihadhari na mambo ya majanga ya ukeketaji. To nikech gin gi simbe, king'iyo e platforms mopogore opogore, to gioro ne jowetegi ni ng'ani ng'eni nosetimna kama, kora ber, kora ng'ama ng'ongo, kora imbe dhiyo, ng'at machielo be dhi nyiso kamano kaka gitemo luongore. Ruodhi ma osebedo okang' manyien mar kedo kod lwenjego mag kit chwech ma oting'o nyange wacho ni gisetemo keto okenge makare mar kedo kod midhierogi. Kata kamano, pod gikalo e midhieche mopogore opogore. Yudo ka chief ofwenyo gini mo report, chief en mana ng'ama iwang'o ode milodo, chief dong' nono. Nikech gini gikawo kaka girgi. Nyange mag nyiri osetudi kod kwano malo mag nyithindogo manyiri maweyo sikul kaachiel kod mago ma ikendo kapod ikgi tin e gwego mag Kuria. Hizi tuko wasichana ambao wanaolewa ni 25%. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi moro machuok taneno kuseoro ote maru kaka pile Ramogi TV ler kendo wan habari ka wano Dili Gardens Kisumo. Auro mos ne Honorable Rose Nyamunga, Honorable Dr. Joshua Odongo Ron, God His Excellency Governor Nyong'o, Mind John Onyango from Owiti Foundation CBO. Ramogi kelon weche manyien yo makare seche duto. Amoso Enoch Nyakwar Rabach kantiere Moroni, Anti Alfen Olocho kani Nairobi, Mama Ella Kawangodo kani Dasi Kasogi Amos Amoso kendo Anti Alfen Olocho, Mandy Boss Wood Nyaseme antiere Nairobi. Makadara ngero kamana enya boss ngiane gimindiko no maler mondo gichak yore kendo ka koro nen maber. Yende Trevor Mosina Super PS Raymond Omolo gi party leader Buro Genga nyisi gini poda omboleza memo mayo no siep na manu makamu kani Kisumu kanye endo kani Kisumu endo kamana enya makamu ne wachira benitire ka endira Mogi TV maboda boda sako makabondo igosi Gideon Ochuka Trevor Imurane no news kan ka bondo ka endita woro lweny matimore tong mar Migori kod Narok. Wan kaka jo boda boda wamedo mana rwako jotendwa kaachiel kod welo madongo e nyasi mar empowerment ma biro bedo kod tarik 26 dwe mar 12 ni. Rwako ji duto. Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo hapa nitie machielo kendo ka endie na kwar guoko cha pesa ma endi Tom Mogoya Sure mar Nyakach Oboch waneni maratari. Tom Mus na jo Nyakach duto tero kamana ahinya. Pani nitie machielo kendo ka endi Mababa Twins mar Onjinyo. Sirikal orangane yo minyalo tiek godo ajali makoro thoro bedo e kinde nyasi mar Christmas. Dibed ni thoth gechegi ok dhi inspection ka NTSA koso nang'o. Mos na Honorable Pio Wandai piny luo mor kode kuom tich maber. Bas waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people.
Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Karena ngomara chikipari. Ingeni samora mora michipo machiegni teno wuokga. Kose nikech unutha subtal nyaka sani un pakula sawachno. Emomiyo oken kamano. Kata kamano Sanju, donge nyocha kae eka parino romo gi jite mantie odu kae. Koro wachna ere kaka owinjre gi jodala uainya to giere. Niti, anu katibu ne Rajiv gigite. Atimo gigite nikech in gi nyathini. An nyalo chuo hera mara ding'eny eka mondo ni bed gi mor. Kendo ni ogai mar obila Douglas Kanja oyango ni giseoro obila mag rito ndara mondo miyo ket arita motegno e apeyni ma pacho kaendi. Kanja wacho ni gigeto neno ni oti kod yor goyo joriembo fuaye mar achiel kachiel e ndara kapo ni giketho chike. Owacho ni mano en achiel kuom yore ma osechak tiyo godo moko kuom apeyni ma pacho ka e kindeni mag sikuku. Jatend obila no wacho ni gimedo keto kenge mag neno ni oduok piny kwan masiche mag apaya e pacho kaendi. The instant fine system, we are going to have courts actually distributed in several areas along the major arteries of roads in the Republic of Kenya, so that we can actually be able to deal with all those, who are going against the regulations, traffic regulations, instantly. One life lost is one too many. We don't want to lose Kenyans, especially on our roads. And at this juncture, I would like to advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully. Kama kwa mfano tukiweka traffic roadblocks, watu watakuwa wanachekiwa. Idadi ya watu ndani ya basi tunaangalia dereva, je, ni mlevi ama yuko salama. Mikakati kama hiyo inaweza kusaidia. Duol mochung'ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority kata LBDA osidho chenro manyasani mar ting'o malo pur mar ochele bwo chenro mar keyo pi e puothe ma Kimira Oluch e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler mar wachni.
jopuro chele ma osebedo katiyo gi chenro mar kepie puothe mar kimira oloch ma okoko kachudu bura makarachonyo kod mano marangue koro yudo mijingo mar medo yaro kit pur makamano bang' ka dul mochune dongruok e alwora ma Nam Lolwe Lake Basin Development Authority kelo chenro manyasani ma koro biro konyo jopur. Achiel kuom chenrogo oting'o masin manyasani kada drone ma biro konyo gi kuo yath e puothe mag ochele gi dwaro mar medo yuto margi. Jatatije maduong' mar Lake Basin Development Authority Wycliffe Ochiaga wacho ni lony makamano bende biro konyo e keto yedhe mag riembo winy e ochele ma oseikore mar tieko lal ma jopur osebedo ka yudo. Kendo wachako ayanga weche mag keto yath e puodho kitiyo gi mashin manyasani miluongo ni drone. So gimomiyo watimo magi en ni wadwaro ni pur obed mayot ne jopiny mondo jopiny oyud yuto mamalo. Ibro ket yath e puodho kitiyo gi mashin and mashin biro ng'iyo ni puothe oyudo mbolea maber mobedo spread maber and mashin bende biro ng'iyo ni winy machando jopur seche ma mchele chiek oket yath manyalo riembo winy mondo kik cham mchele kosechiek kapok oka. Ochiaga mane lose gweng' Maketal e kar chundu bura makarachuonyo e kinde mane osiedho ayanga chenro mar jolo jopur mag ochele oloch Kimira bende ne okoni dul mar LBDA biro medo tingni ariyo mag pur ma biro konyo jopur e nengo mane piny ka okoni mane biro konyo medo ekas ma osebedo ka ipuro koting'o malo pur mar ochele e alworano. So wan kaka Lake Basin wariwore gi joma moko kaka Greentech kaka Syngenta, uneno ka rwako law mar Syngenta. Gin gikelo fertilizer kendo gikelo yedhe mag rito mchele, ni crop protection. And tinga achiel osechopo ka, wabro oro tingni ariyo mowuok Lake Basin and jopur bro mana chulo pesa matin. To mondo mi chiemo bed mang'eny, ok inyal puro eka achiel to chiemo bedo mang'eny. Tiende ni ka wan gi puothe mang'eny, ka wapuro eka 700 to wadhi bedo gi chiemo mang'eny. Kendo ngima jopur bende dhi lokore. To kata mana yuto kokalo kuom sirikal bende nyaka tingre malo. Moko kuom jopur ma osebedo katimo kinda e pur mar ochele kaachiel kod kothe mamoko wacho ni chenro masani ko Lake Basin Development Authority dhigo nyime dhi medo ting'o malo pur mar ochele kaachiel kod kothe mamoko. Bed mamor gi gini kendo girwake kech naneno after 4 months mane gitiyo godo luch yuto mane jopur oyudo naneno ka omiyo jopur oneno ka gima ngima gi nyalo lokore. Lo duong' kar kae di to pigni osetamo jothurwa chiemo maka wayawo iye kaka wachako cha to waneno ka nitie spaces mag production kendo wadhi yudo odoo maduong' moingo kata ba targeted go. Wamor nikech drainages yawo kech piny cha ok wanyal yudo mayot mondo odonje e farms mondo jopur otim mayot. Koro kwa biro yawo mago mosetimore already yawogi biro konyowa. Osebedo matek ka farmers o harvest mchele mondo gigolgi ka gibiro oko. Pur mar ochele bo chenro mar Kimira Oloch en achiel kuom pur ma sirikal kokalo dul mochune dongruok e alwora ma Nam Lolwe osebedo ka kete maino mare. Chenro ma koro ikelo ma jolo jopur mag ochele e alwora ni endi geno nitie maduong' ni biro konyo jopur mag ochele ma osebedo ka neno pek e chenro mar pur ma gisebedo ka gitimo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Watika ni weche mag tuke ni tim Kenya jotugo manyiri maigi ni piny mar 17 matugo handball osingo mar loyo tim mar Senegal e finals mag tuke rowere pinje Afrika madhi nyime boma ma Luanda piny mar Angola pod nono gi rado e finals. Tim mar Senegal noloyo tim mar Kenya gonde 9-8 e tuke mag grube chieng' wuok tich mokalo. Kata kamano tim no ma itayo gi kocha Evans Owino osingo mar puonjo Senegal puonj mogik e finals poni gi rado. Kenya noloyo timbe mag Afrika ma milambo gi Angola ka Senegal oseloyo Togo gi Afrika ma milambo. Nyaka sani Kenya oseloyo midila 11 e tukegi madhi nyime. Kenya nigi goldi 4, silver 3 gi bronze 4 ka tukego pod dhi nyime nyaka tarik 20 dweni. That there is these are young athletes coming into the sports and they're doing this well. Under quite difficult conditions because the temperature here is a bit different from what many will be used to. But we're really proud of the efforts that the young ones have put in.
And we're praying that it gives them more confidence. And I'm sure by the time we get to the next games, we will have a very formidable showing from these young athletes. Swadi yumor machuku dugu to wendo modhialo sedonje studio ka mondo gone wach mbaka mar siasa gi dongruok kuma waaye gi kuma wadhiye bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile gi roman tile nyaka AUD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi 07222 kata ket order mari sani e www.royalmabati.com. Simi, ere kaka trofini ochopo kae? An kumora chel gi Sanju, nomiyogo kaka miche tugo. Kare nang'o marach gi pari? Ing'eni samoro amora michopo machiegni, teno wuok ga. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa.
Erokamano kuom keto Ramogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol wadhi goyo mbaka mar siasa gi dongruok. Wendwa modhialo osedonjo e studio kaendi Willis Otieno men okil kendo en jalup jatend Safina Party. Erokamano ahinya kuom sechegi. Joshua Nyamuri bende nitiere kaendi men okil. Erokamano ahinya kuom sechegi. Willis, wachaka ne kodi higa ni koro dhi karumo. King'iyo e yore mag siasa wasewuotho nade? To gin ang'o giri ma jopiny onego bed ni goyo wang'gi ni ka giparo ni higa mar 2025 magi e weche ma dito manotimore e weche mag siasa ma ji wigi ok onego bed ni wilgo. Gini gima duong' motimore e higa ni wach mar siasa en baba wewa. Kuom higni 30 mosekadho, mano en a generation, baba emosebedo katayo pach luo gi tend luo mar siasa. Sani koro oonge, nowewa. To koro chuno joluo gi jo Kenya duto, to moloyo joluo, nyaka gigo tamsi manyien ni koro ma baba onge ni wadhi nade. Mbele kocha ene mano pango nwaga weche, kata weche mag siasa, gik mani kedo negi ene mano otelo negi. Sani koro onge. To an gima neno moganda onego bed chako pejore en ni wanyalo demilitarize nade, demobilize nade, mondo wachak rango nde wach man. Higni 30 mosekadho, our political aspirations ne ok waketo e kuom jatelo ni ne modhi konyowa wuotho wachop kanan. Sani koro onge. To an kaka neno part of demobilization manyaka watim en ni koro wachak rango nade kapok jatelo machielo bro wuok, en ang'o moganda onego bed ni rango. To gima neno en ni wachak rango niya, sama saya ma ng'ato wuoyo kodwe wach mar siasa, nyaka wang'e ni ber mar oganda ni kanye. En ber mane mar oganda? Kirango sani kaluo, ji mang'eny ringo do bedo akia ni kingpin, akia ni do bedo jatend oganda. To gima ok ginyis ji en ni ber mane moganda dhi yude. Ng'ato kawacho ni keta uru kingpin, luru bang'a mondo abed kingpin maru. To ok onyis oganda ni maendi e gima oganda dhi yudo. Koro an kang'iye, wadog kuma ne okuche nitiere gacha ndalo independence. Kane Jomo Kenyatta odemobilize gi, e joka ne gore gi bunde, gibiro demobilize ni koro wadog uru e puothe mondo wagerre. E gima nobiro mar Harambee. Doko gi e puothe mondo gichak gerre. Koro wan be oganda luo, kaka koro jatendwa sani nosewewa, wadogo machiemo, wademobilize, wawach ni koro wadwa ng'iyo ni ang'o manyagero ber mar oganda e wach mar somo, wach mar uchumi, wach mar thieth. Koro ng'ata ng'ata mondo wuoyo oganda, inyiso ji ni an adwa ni mondo ager oganda e yo makama. E weche mag uchumi, adwa ni mondo VAT ma 16% ni kaka wan jo Safina wawache, waduoke obed 5%. E weche mag thieth, wadwa ng'iyo ni gope manono mabandia manokaw gi nying jo Kenya ma ichulo ka, owe chulgi mondo pesa no kete thieth ma ja Kenya mora mora yudo thieth manono. E weche mag somo, wadwa rango ni pesa ma itiyo gi basari, akia ni basari CDF ang'o gi pesa michulo mabandia ka, ogol gi duto, oketgi ni somo bede primary, secondary gi tertiary TVET. Keche ni 300 billion kende okete migawo mag somo, nyithindo som nono. Koro ka ji ochako wacho ni wadwa ng'iyo gima nyalo konyo ber mar oganda duto, to koro bedo mayot manyo ni mae telo mwadwa luwo. To moro maneno ka timre sani kaluoni, ni ji go ni one term, two term, to gima ne iye, kukni mare, tut mare okine, ok konyo oganda. Konyo mana jok ma jotelo mamanyo margi giwegi. Mano gima nyaka wawe. To ok anyal wach paro ni nitie wach moro amora e Kenya ka minya pimo the biggest political news minya wacho ne en baba wewa. Ma gimoro amora ma sani warango, nyaka warange e wang' mar ni baba sani onge. Chon cha baba ne nyalo bet ni nitie, to ene mane oriwo paro magwa. Ene mane nyiso direction ni ji dhi kama. To ji no piny no ni kode gi geno ni gimotimo otime e ber mar oganda. To mano sani to koro onge. Nyamuri neno nang'o? Kuma wuok e chalo nade? Tang'o ma lich maduong' mogik ma jopiny onego bed ni kete pachgi. Trevor, higa mar 2025 ni en higa ma wabro paro kuom higni mang'eny, kendo jo history bro ndike, nikech king'iyo world history tineno ka nipimo ga ni world history ing'iyo World War
ndalo 2019 orumo 2019 tiwacho ni the second world war orumo 1919 ma orumo 1945 aing'iyo cold war norumo 60 something and so on and so forth. So wan kaka piny Kenya to kata Africa wabiro paro ni 2025 ne wa lose jasiasa mane nigi mbi ma pok odwaro ne man Raila Amolo Odinga. Wan kaka oganda Luo wa lose jatendwa mosetendo lonwa kendo waseluwo kuom higni 40 gi wiye. Ing'eno oganda mar Luo ni nyingwa oae Luo miluongo ni Luo. So kwa wayudo jatelo to waluwo jatelo achiel. So to mondo wayud jatelo achiel ni bet ni nyaka bed jatelo ma wasepimo ngufu mar josiasa mopogore gi joma temo wuok ma wang'eyo ni en jatelo motegno ma koting'o tong' to gi kuot to chuo mana ngoga ka mirimo make. Mano e gima wanyalo paro go Raila Amolo Odinga. Ni en ng'ama kodhi e lweny to kuto go chonge. Omiyo kama wantie en ni nyaka wapenjre to wadwa dhi kanye. Okay? To kama wadwa dhi ni ng'ama biro telonwa kendo. To Trevor gima nyalo nyisi en ni e oganda ma Luo iwacho ni jodongo kane ndalo gi koro chopo to juok piny ne janyiso gi ni jaduong' ndalo ni koro chopo los kari. Jaduong' Raila Amolo Odinga ka ndalo ne koro nyochopo kama dhi chope nyoko wejo e thim nyokawa owe joge mondo buor kamoro kama nyowayo mondo wabuore en dala owadgi miluongo ni William Samoei Ruto ma afil ni kuom higni mabiro wakata wanyalo wacho ni wan kie to nyowewa e dala to dala ma nyowewa ni jaduong' ma dala orwakowa. So ok wachal nyithi kich ma osiepna Willis dhi nyiswa ni pod wadhi wadwar jatelo moro kata gima wadwa timo e thim kucho. Wan e dala ni wadwa ng'iyo ni to dero oting'o ang'o to puodho manitie ere rol mwanyalo tie e puro mondo sama ji keyo to wabe wake. Okay. And mano nyiso ni nyaka wa support President William Ruto to waneno gima onyalo miyowa motero ne jowa dala. Mano koro kuma wadhiye. To pod odong' mana kama wantiere kama owuok e sani nikech koro higa biro ka rumo. Willis, ing'eni nitiere gik moko adek kende ma chakre ji oyud independence ni wuoye. Fighting poverty men chan, disease men tuo, ignorance men fuo kata nyayo somo. Gik moko adek gi king'iyo kaka jatend piny Kenya William Ruto osetiyo nang'o higa ni. King'iyo wach mar chan, wach mar uchumi, wach mar tuo, wach mar thieth, wach mar somo. Igeni Trevor kirango mit mar kuon en sami chame. Jo Kenya ema chamo uchumi. Ging'eyo kendo giwinjo gin giwegi kata sani ma wuoyo ni nitie joma dhi nindo kech kawuono gotieno kata mana Kaluo. E wach mar somo nitie nyithindo mang'eny moko odhi e sikul nikech gionge pesa. Nitie nyithindo mang'eny mane mbalariany ma ok yud pesa madwarore. Nitie nyithindo mang'eny skunde mang'eny ma capitation ok chopi. Koro nitie ji mang'eny ma kata tuo bende chandogi. Thieth en shida. Nyocha an dala e gweng'. Tiji sani Shifsha jo private rural clinics practitioners odagi accept sha to gwenge wa kata makaluo kata Kenya mang'eny yudo ka clinics moko mathindo mane chiro gi ema jikuongo buore kapok ochopo kata e county gidagi kawo sha wacho sha ok ti. Koro ji mang'eny tho gi tuoche minyalo thiedhi. Koro ana wacho ni e weche mag adek Ruto ok otiyo ne ji maber. To ka duoko osiepna Nyamori owacho maber ni baba nodhi buoro ka Ruto. Baba ne jabuoro ga. Kata ka Moi nobuore. Ka Kibaki nobuore. Ka Kenyatta nobuore. To baba osekadonje sirikande mang'eny to wega. Koro gimone obino penjo no wega nang'o. Ka ofwenyo ni sirikal mobuore ni ok ti ne jopiny no wega.
nikech oneno ka koro jopiny hinyre, en gima nochung'ne ne en kedo ne ratiro gi ber mar japiny. Koro kata mano bore ni to ema nong'ade. Kata ka ne ng'iyo body language mare kaka nowuoyo, nosechako wacho gigi ni ng'ama nonyisi ni wadhi support Ruto 2027. Ng'ama nonyisi mano gima wacho publicly, ok onyisa privately. Ok abi wacho monyisa privately. To nitie joma ng'eny bende onyiso nyaka privately kuma ne pache nitie. To an gima duong' ma wacho en niya, kik wabed ni koro ketwa no wacho ni koro wadhi watata ya Ruto ka. Gima nakwayo osiepna gilangi. Nyisu Ruto ni e weche adek gi, tuo, sikul, gi dhier, en policies mage minyabiro godo mar konyo ber mar oganda. Mondo bed ni gima support en gima konyo ber mar oganda. Sani ma wuoyo kodi ni, nitie kuonde moko gwenge moko Ugunja maonge stima. Itimo load shedding Western Kenya. Nairobi ka ok tim load shedding. To ng'ato nyisi ni stima nindo Siaya. Load shedding titimo sani ma wuoyo kodi. Sama wuoyo ni joma ok nenwa e Siaya County. Mada higo simo gibonye ndi kuonde mo stima sim sani ok nen. Kitimo load shedding. Nairobi ka ok time, Mombasa ok tim load shedding, Central pinyo kuche ok tim load shedding. Koro nyaki penje ni to koro sama ini koro kero ni ng'ado stima. Timo load shedding ma affect mana Western Kenya ni. Kade beni ng'ato nigi paro mar kelo industry moro, kambi moro manyalo dwaro mondo ti kata gotieno. Ang' oti nade load shedding onge. Koro emomiyo ana wacho. Joma ne serikal go beda ok adagi. To giwe wacho ni wa support Ruto tutam. Giwach ni ya wa support uru wach mar uchumi. Kaka inyalo tiegi mondo bed maber. Wa support uru weche mag thieth. Onene japiny nyalo yudo thieth e yo makare. To wa support uru weche mag somo. Gigi korang maber. To Nyamori ok bigara bire TV ka wacho ni wa support Ruto. Nyamori bro romo mana gi jopiny mopongo TV ka wacho ni wan serikali ni tionwa wadhi gone kura. Kore gimwa wacho ka Josafina. Boka nyis ji ni ati biuru gone Safina kura. Sama nyiso ng'ato ni mondo bi Safina koda. Nyaki penja ni to en ang'o michung' ne Safindi ni. Kora koni ni wan gimwa chung' ne mokwongo wan gope mabandi ok wabi chulo. Gope mokaw genye gi jo Kenya to pesa noko biro Kenya ka ok wachulgi. To pesa ma saving mwaketogo wakete ang'o? Wakete somo ji osom nono. Waket pesa no odhi e thieth. Ji oyud thieth manono. Waduok pesa mar VAT wagolo oko 16%, oduog malo mana obed mana 5% sales tax. Manyiso ni bech gik moko duto ogore piny gi atamalo 11. Koro mondo japiny oyud nafu. Koro gin bende gibigi policies magegi. Ginyis japiny ni maendi gima dwa timoni mondo kila ng'ato kumubete ode oneni ni oyudo ber. To gisani ka Nyamori yudo ber dende ni maber to dayo moro nindo kech sindo. Sama wuoyo ni nitie jomoko machoko kata ne WhatsApp group ka joyoma moko choko nyamiyo moro no hinyore idwa tere hospital owach nyaka gichul 100,000. Konye ka ng'owa kene serikal to ng'ato to hinyre. Walosuru gima loso ber mar oganda duto. Mane ber monyalo betgo. Nyamori ber dhi wuok kanye ne oganda nikech aneno ka Willis wuoyo wach mar thieth gi shani. Ndiambe nan ngeso nane dala mar Urudi Nyakach kama Voice of Hope Foundation gi serikal ne timo wach mar chenro mag serikal e gwenge kata huduma mashinani. Jine wuoyo wach sha gi yie ni sha to bera mak mana. Gi yuak ni pesa michulo dichiel mar 6,000 ja bet ng'eny negi. Ber dhi wuok kanye ne oganda gi in king'iyo chenro mag adek gi uchumi wach thieth gi wach somo. Jatend piny osetayo gigi nade. Ng'eni Trevor. Pingo gima yot kabisa. Kaka osiepna Willis pingo ni ok timre ok ti. But facts speak for themselves. Kidwa tieko dhier to nitie gik ma nyaka itim. Dhier ma kaluo en dhier mosebedo kuom higni mang'eny. Wasebedo ka wabor gi sirikal. Omiyo gik ma ogendni moko wasebedo ka yudo ko wasebedo ka yudo. So one of the things my president ni osetimo, President William Ruto, and to ensuring ni infrastructure madhi thurwa gi mai thurwa okete resources. For instance, new eco launch Rironi Road ka. Also launch roads several madhi mbele a thurwa. Okay? And apart from that, one of the areas mag transport thurwa gi kama watime wayude konyruok en nam. President no launch 10 fish landing beaches migero moserumo madhi mbele.
Okay, no launch gero ferry. One is going on, wajni kama rumo, another one dhi mbele. Magi gik ma kolo tich, affordable housing opportunities, kidhi Kisumu, ide Siaya, ide Homa Bay. Yero ka nitie kijende ma kane ok ti kanyo to dobet madho nyasore kata majo moko kamoro nikech nyaka giyud gima gichamo. Sani giyudo gima gitiyo kanyo, moko tie kware, moko tie factories. Okay, but even skilled, people like lawyers, bro, you do teach timo agreements and so on and so forth. Engineers ni kuondego, quantity surveyors. Kagi yudo pesa ni itiyo kode chiro, gitiyo kode kagi idho mtoka, gitiyo kode kagi pikipiki, gitiyo kode kagi ginyieo ringe bucha. Mane kaka economy grow. Okay, so king'iyo the level of investment ma sirikandni osetimo e higni 3 mokalo, ti compare gi gik ma waseyudo e sirikande machon, tiyudo ni sirikandni osetimonwa mang'eny ma ok inyal pimo gi maka. Kiwacho weche mag SHA en a new system. Onyalo bedo ni en gi issues here and there, but generally around Kenya, jo Kenya oyie ni SHA tiyo. Ntie mana issues manya wuok ni jomoko ywak ni chulo 6,000 cha dichiel tek. So the question is it possible mondo bed reduce? So okwa abandon system ma already tiyo, wa sort out the problems manyalo bedo ni nitie. Okay, education kidhi e skundewa tipro yudo ni mae sirikal ma all over Kenya including Thurwa osendike jopuonje mang'eny maloyo any other time. Okay, sirikande mokalo kani yudo ni ndiko jopuonje 3,000 2,000. This is the only government mondiko a total of 76,000 teachers. Kendo President Joshua commit ni by January gibro chupa 100,000. And then it investment mo make mag infrastructure and so on and so forth. To jowa to ne kanye gigi. Nikech kata jopuonj miwacho ni ndiko gi jowa sik penjo pile seche mwagire. Ing'eyo wanda kwane jowa mendiko. Ng'agire mendiko. Ing'eyo kondik 76,000 teachers. To gibedo distributed around the country. Okay? Okinya neno jopuonje mang'eny e skul achiel. Kech gibedo distributed all over. So ibro yudo ni a school oyudo kata japuonje di achiel or ariyo. Okay? So it is progressive increment of teachers because obedo distributed all around. You get what I'm saying? So the question is, apart from Wayudogi, what is the alternative? Okay? I don't know kawili siso no wadia Safina. Safina ni enosetimo ang'o minyalo nyisi ni nitie gimo ma Safina osetimo makonyo jopiny. Okay? To Safina ni enotero wakanye. There is the only tested leader mawango and President William Ruto. The only program mawango matiyo and program ma President William Ruto nyoyie gi Raila Amolo Odinga. Magi loso gi 10-point agenda mar broad based. And out of that, ema onego wa focus ni mae gima jotendwa nosewinjore mondo wa make sure no bedo implemented. And sama gibedo implemented, wayudo ni as much as possible wayudo mwatero Thurwa. Okay? I give you a good example. Ana etienam kamono ni Nyamware. Nyamware kanyo, ng'enyne no bedo cut off government services because of Marach and because of kechene tienam ndalo koth and floods. So week mokaloni nyocha kwayo PS mar internal security Dr. Raymond Omolo ni yawa aneno ka ichako program mar chiwo kipande korgwe kelna gi Nyamware Thurwa mondo jowa yud nabuok ka yudo ka notergi on Saturday. The number mano biro jogo notiyo the whole day no ginya tieko nyogi dok wuok tich kata wuok tich no nyogi tieko mo winjore ni gibro dok kendo kawuono jogo ne ni ahero kipande oken mar jomoko paro ni kipande en mar kura kende. Kipande en mar dwaro tich, gibaro en mar dwaro loan. Kipande ema imi capacity mar getting involved. Ineno ki iwacho ni Thurwa because wasebedo kwa bor gi sirikal wan gi almost 1.5 million people monego bed ni yudo kipande mapok yudo kipande to gin joma nyien kende. Joma nyien iwacho ni gin 300,000 kende. So magi wanyalo mana timo ka wan gi sirikal.
Okay? Ma ng'ama dwa nyisowa ni mondo wawuog e sirikal, wadhi gi Willis ei bungu kucho, ei thim, kama waseaye mane wachandore kwa temo ng'iyo ni to ere kama wanya ronygo mondo wadonj e sirikal. Waserony mwadonjo, ok wawuog kendo. Willis obeda beda kuno, chieng' moro kobiro, noyudwa mana iye ka. Okay. Willis koro wachomo kanyi. Ka Nyamuri to wacho ni Safina ni ok onego mane. Igeni gima Nyamuri miago nyiero. An awacho policies mag Safina. Awacho gima nigi pacho kaka jo Safina onego bed ni timo mopogre. Wawacho ni goluru VAT 16%. Uket 5% sales tax. Ji te kuma ntiere bro feel impact. Kendo jibo bet gi pesa mang'eny disposable income e ofukgi. Ma ng'ato poni nyiewo ga mkate achiel gokinyi ne nyithinde. Onya nyiewo koro mkate ariyo ne nyithinde. Manyiso ni ng'ama tedo mkate ni nyaka ted mkate mang'eny. Nyaka ondik ji mang'eny bende tich. To joma ndiko tich gi bende nyaka tiye. Botiyo gi pesa gino e sirikal e uchumi ni. Koro pesa bro bet ma flow mang'eny. Jibo yudo pesa fukegi. Igino ok odwa duoko gigo. Eno penja mana niya, nyango ma Safina osegatimo. Gik ma pigi pongeza ma penyi ka. Kacha ko gone mbaka gik ma satimo, kata joluo ko wacho ni go yauru simo gone sibo. Gik ma satimo ng'eny. To mano ok important. Gima important en ni sama ji wuoye wach mar sirikal. Gibi policies manyalo gero oganda. Ok ni magero ng'at achiel. Masani sirikal keto gi to chenro gi ok ne koro chenro miwacho no keto go. Iwinjo sana kaka ipande. Debe sirikal matiyo. Ok onego bed ni Nyamori gocho ne PS Itiria. Ne ka jo ka Nyamware yud kipande. Ma gima onego bed ni en obvious. Koro temo nyiswa ni do bed ni okia namba Raymond. Ma jomoko be ji mang'eny e Kaluo kia namba Raymond. Dong ne en obvious to ok otim. Ema nyisi niya, manyisi ni ok giti tijgi. Kara kanyo ka sirikal ni bende de bed ni Nyamori onge. De chwado mana joluo podi. Magi gik monego bed ni timre. Emo mena wacho niya, sirikal monego bed ni wuoye. En sirikal mowuok ne tiyo ne jopiny. Ok ni kaluwore gi ng'ami ng'eyo sirikandno, gi ng'ami ng'eyo machiegni kodi monge ng'ate sirikandno, eka timni gima en ratiro mari. To ok awach ni sirikande mosebedo mbele kocha ka osetiyo maber. An sirikal mang'e mosetiyo maber e Kenya ka manyaga wacho chakre wang'a neni mana neno ndalo jomo gato na onge. Mana neno nen Grand Coalition manen mar Raila gi Kibaki. Mane sirikal mana luonga ni our golden years as a people. Nikech ndalo Grand Coalition noyaw gik mang'eny ndechni magi wacho gi. Uyo machon yo mane geche gi Kisumu. Kako dho chwe iwe gari Kisumu ikawo bodaboda ikawo pikipiki emang ne chopi. Sani no yaw yo ma geche ringo. Ndechni mang'eny kata ma South Nyanza no yaw mandalo mag that Grand Coalition. Kuro magik magitimo matindo tindo gik ochunglo gi. Emido land makudwa gonwa go koko. Uwendi ko jopuonj. Nyocha ka en kod group mar Okinde. No go list mar short listed joma ne obedo short listed mondo mi tich e SHA. SHA fall under health ministry. Ma was PS Jaluo Jaoyoma. Ingeni joluo adi mano obedo short listed ong'eyo ji 7. Jolang' adi mano obedo short listed ji 89. Okuja adi mano obedo short listed ji 59. Mano mana short listing poko mi tich. Kuro sama ginyis ne sirikal ondiko ji 72,000 aka 100,000 gi. Gima onego bed ni ji penjo gi niya, miwa list ma joma ondik tich gi te. Nikech wang'eyo kendo jopuonj mang'eny nyisa ga ka dhi thurwa ni Willis manyna ng'at manyalo miya otas nikech jo UDA wuotho gi otase mag ndiko jopuonj e ofukegi gichiwo mane liel. Timre piny Lang'o ka piny Kisika iyudo ka wabunge mag UDA wuotho gi otase mag ndiko ji tich mag jopuonj. Nyisa ng'ato kata Kaluo ka moseneno kata dichiel ma wuotho go otase go mag ndiko jopuonj tich. Koro wan gi mwakwaye ni miwa list ma ji 70,000 ondiko tich go te. Kaka nomiwa mar Joshaka. Wapenjre ni to koro gima koro ndiko ji 70,000 gi. Adiwa magin ogandawa. Onge. Ok chop kata ji 50. To koro nyiso ni pamuru. Emo miana wacho ni oganda wa nyaka wa demobilize. Wago machemo. Wa redefine. Ni en ang'o mwadwaro. To sama define gima dwaro no, obed ni wamanyo ber mar oganda kaluwore gi gik moko adek. Thieth, dhier, gi fuwo.
ng'ata mabiro wuoyo kodwa kata obed mana Nyamore Gini gi Ruto kiko nyiswa ni aketo wuodu minister mar energy asekoni kae ni sani sama wuoyo kodi ni stima olal kuonde moko Ugunja owach ni obiro wuoyo kodi ok na miyo wuodu tich abiro wuoyo kodu ni maendi e policy ma wawinjore to kwa ng'iye gini kitimo bro golo dhier maendi e policy ma wadwa implement e wach mar thieth gini kwa timo jibo yudo thieth nono mane gima jo Safina wanwa wacho to Safina pok oyier ga serikal ok wati gi pes jopiny gi sani mondo ikonwa ni ang'o mwasetimo. Safina en alternative government wanyiso ideas magwa to ng'ato nyalo penja ni samoro awacho gima mondo alomb jopiny nok obi timo. Serikal ok chulga VAT japiny ema chulo VAT ka jopiny ogo kura ne Safina kata chama moro amora mawacho ni VAT dhi go loko wadhi bet gi 5% sales tax donge en japiny ema golo pesa mfuke sama udhi nyiewo gimoro to wacho ni no asewinjore serikal moyiero ni ok wachul 16% VAT wachulo mana 5% sales tax pesa modong ni adonge mfuke. Nyamuri yani gimamit na gi Willis en ni o discuss gima any problem mar dak Nairobi ti dak Lavington kata Karen ka Willis tiparo ni gik ma iwachogi are relevant to jopiny. For instance, i discuss kod gini dwa dhi losi weche mar VAT, okay? To inyise ni mano is better than project mar rech mar 1.5 billion ma President William Ruto timo Kabonyo Kanyagwala. Willis biro loso about figures gego to konyisi ni mano oikonyisi kaka mano loyo the first tarmac road ma President William Ruto timo ei Mfangano Island. Willis biro wacho gikego to ko binyisi ni the 10 landing beaches makoro jowa nyalo bedo ni gigoe e nam kendo koro giuso rech ne joma biro waro rech kama ler kama nigi refrigerated equipment manigi stima, okay? Mago gik madhi mbele mitimo thurwa. So onyalo gona siasa Nairobi ka but gigo pogore and gimomiyo awacho ni mondo Willis nyiswa ni to gin gisetimo ang'o. En Safina ok en new party, okay? Safina en party mar Paul Muite. Paul Muite to kata gosiepegi gin joma wadhi ga go wuoth to kochopo sa wuoth to gin giyudo margi to wan ok wayud marwa, okay? So en gima en yo mwase test to wa fail ni every time mwaparo ni gin be gidhi miyowa gimoro to gimiwa gimayowa to wan to wamiyogi. For instance, Paul Muite neno ma wuon chama neno kane Jaramogi ochung 1992 Paul Muite ne ni the first vice chairman mar Jaramogi. Kane jigo kura to Paul Muite noyudo kura 30,000, Jaramogi noyudo 3,000. Jaduong' Raila Amolo Odinga nochako miyo ng'at mo ni Nyanja ma thurgi joge miluongo ni Jimmy Wanjigi gi Paul Muite ga ticket. Kane igo kura Jimmy Wanjigi noyudo kura machiegni 30,000, Raila noyudo kura ma less than 1,000. Jimmy koso Nyanja. I mean Nyanja noyudo chiegni 30,000, Raila noyudo almost 1,000. Jimmy Wanjigi neni no wuondo Raila ka mani gikelo no ganda ma ewi got kae. At the end of the day, onge joma ne gikelo ne. I keep telling people ni jogi nyo wuondo Raila all along. Kucho osebedo ga about 43 to 44% of kura. To manyo gin gi president, gin gi jogi ma Jimmy gine, ginyise ni gidhi kelo ne joka te. Ok nyo gikelo ne kata 10% of kuchgi. Okay, to penjo moro no penjo kabe ni TJ gi ng'agere mendiko. Definitely okanya bet ni an gi list ka na chako somo list mar okay mar shaton okanya somo list mar jite. One get very competent peers medical services maeno Oluga okena na PS manyo ndiki moa private sector or anywhere. NPS manyo wuok
from trade union. Apart from being a doctor, trade union ma doctor. So ongeyo problems mani kundego. Okay? Kata manyo dala u kanyo hotel government services. Achiel kum jotelo manyo telo ne government services go. Nyo gino luga. Why are they doing this? They are doing this mondo ginyis jo piny need services giniti, opportunities giniti, mondo jo apply. One of the biggest problems manithurwa has been that kata kitimo shortlisting no. Tironi because over the years also believe ni serikali okunya tiyo no ni opportunities okunya wuke serikali. You don't say apply, Jowo ko apply because of feeling amadi makolwete o. What we are trying to do is to build confidence ma Jowa. Nisa ni apply mokwongo. Kise apply, then they do our PS Luga. Wanya nise ni joluo moko no apply. To PS Luga kunya short list joma no ko apply. Are you getting my point? Yeah. So we must first encourage Jowa mondo or accept ni opportunities ni ezekali. Ngeni Jowa no chopo kama kata ka chief Jowa no luro dika chief. Because chief na representation mar separation gi subjugation. Okay? Now kunde gima Willis temo nyisowa eni mondo waluor serikal wamed luoro serikal kwa neno serikal to waringo ni pod warit Willis kama gine bungu cha ni chieng' moro ne gikonyowa to joma Willis omako go osiepe go ginyo poko konyo ga joluo nyaka neni. At least William Ruto oseketo jo wise positions manitie gik maginyalo yudo magikelo thurwa. Okay? Willis ntiere makamu wacho ni mosna ne Willis kanyo kasti mosna Nyamori ma watiyoga serikal Ruto nyaka 2042. To wachna ne ni Willis manie TV no ni ano kanyal riwora gi jo Mount Kenya nyaka chieng' atho. Yeno ne gima dwa koni kana wacho ni demobilization. Sami demobilize. Be identified gimidwaro mondo yudi ne jopiny. Kori bedo open minded. Ni koro kadhi mbele ng'awa manyalo tiyogo machop na gima dwaro ni ma in king'iyo gini ma awacho ni manyalo chopo ema koni ema duoki kapo ni Ruto nyalo timo gi wach thieth dhier gi somo tiwacho ni odhi chopo gigi japiny moro amora dhi yudo kapo ni en Wanjigi kendo Nyamori wuoyo kuom Wanjigi kanyaka wach ni maler sama ne Wanjigi support Raila Odinga Nyamori ne support Uhuru Kenyatta. Then odhi support William Ruto. Karaila ochung'. Koro dako wuoyo wach mar Wanjigi. Nikech wano wuoyo 2017 gi 2022. Nyamori mine no bet kane. Ne support William Ruto kendo ne campaign Raila ng'ama rach kigone kura. Sani we wuondowa ni kore ne moyudo msalaba ni ene makoro Raila ng'ama ber idhi guri. No di campaign jakom. Mana dier makende kiko ping. Kata kano support 207 to 2017 gi 22 ka ng'ani nok dwa Raila owe wuondo jaluo Raila ne rach ne Raila ber ne mana kawuono gi Raila osetho ando Raila ne ber na chakre ne nyola nyaka samano nindo oluonga mana ni nera endo Raila ne rach ne owe wuoyo wach mar Wanjigi gi Raila kata kane ji dhi lend jakom Wanjigi nok odhi yuago jasiasa miluongo ni Raila no dhi yuago siepne makirango kata pichni kane ji ntiere dala ene mano wuotho gi family mar jakom that to him Macha was a friend mo support mondo bed president kata sama ukuyu wadgi mane Uhuru chung president sama Nyamori ma jaluoni to support Uhuru Nyamori mo wawedi odio support ki Ruto Raila to chung president to gima duong' matemo wacho moko dwa winjo en we wacha na support Ruto wach niya maendi gima dwaro moro kel ber mar japiny mae gima Ruto chung'ne uwuoyo weche ma kani ndara molosa kani mfangana kani kanye mokwongo sani Kenya ka kidhie town ste duto town ste onge town maler kendo moger ma wiye ler malo Kisumu in terms of just infrastructure what a basic town should have onge to gima watie ibo yubegi sani igene jasia to gima duong' an ba ja Kisumu nyola Kisumu ajareru an ajareru onyola Kisumu town asomo Kibuye mixed onyola Russia adongo Nyalenda Railways asomo Kibuye mixed ang'e Kisumu ka wuoyo kuom Kisumu onge town maler malo Kisumu to dine bed ni ranga ni infrastructure molosi ni mondo wach ni koro jodak maber
jo Kisumu de gine gi the highest happiness level Kenya ka. To sani kidhi Kisumu, kata ka dhi Kisumu sani, wuoth tek e ndara. Ke ji onge pesa, dhier, ondie ji. Koro nyalo loso ndechni miwachogo duto. To ji onge gi disposable income e ofukegi. Koro loso ndara no kodagi, lakini rangi e wach mar ofukoni. Koro kumo wanjo safino wapogre kodgi. Wawacho niya, jo Kenya gi osehinyre ahinya sani higni 13 mag Ruto gi Uhuru gi. Manye yo minyalo kelo negi nafu e ofukegi. To sama wacho joluo mondo demobilize. Ingeni for the last 60 years, wasebede lweny. Lweny ma always inyiso ni ng'ache adui. Gima wuoda ni usipane temo timo. Ni okuyo adui. Okuyo adui. Werango wacho ni kabila moro na adui mari. Wach ni adui mari en tuo, dhier, gifuo. Mano makamu ema wacho. Lakini koro mage makiserango. Ti wacho ni koro en yo mane monyalo, en policy mane. Kech dhier man Kenya, man Kaluo, iyude nyaka e piny Okuche. Dhier man Kaluo, iyude nyaka e piny jo Somali. Iyude nyaka e piny jo Mombasa. Dhierwa en dhier mar jo Kenya duto. Koro wawachuru siasa mar ni loso policies. Maka wacho ni wadwoko 16% VAT wagolo. Wakelo 5% sales tax. En gima dhi affect ji duto. Oko chuno ni koro nike jaki kuyonge godo, ni ka joluo yude. Oko wacho ni duke mag joluo kende miuse kamano, to duke mag jo Somali okuse kamano. Mane gima nadagi. Jo ochim kanye Nyamuri. Nikech ingeni ma e penjo maduong' ma jo dala wa duto tenigo. Kapok achopo kama jo ochim, it is important ni Willis owe wuondowa. Okuyu ose benefit from sirikandegi. Emomiyo kiyudo life expectancy mar Okuyu, iyudo ni gidak on average over 70 years to wan wadak less than 50 years. Okay? Iyudo ni siptande makore sani neno ka William Ruto kelonwagi. Mineno ka hospital ma Siaya bedo expanded, hospital ma Kisumu ketonwa gine level 6 hostel. Iyudo ni kor gweng' emo siptande go nitie e Kiambu ka e Nyeri. Nikech nyo gine e serikal nyo gichopo ne serikal. Sama nyo koro wachopo but serikal ne ka gigo biro thurwa. Okay? Chiro mineno ka kore ka William Ruto geronwa chiro mang'eny Siaya, chiro mang'eny Kisumu, chiro mang'eny Migori, gi Homa Bay. Gin all over kocha. Makibete gi jogo kinyiso gani ngeni wadoro chiro to giwuoro ni uonge ga chiro. Okay? Nikech kech wasebedo ni wabor gi serikal to gin machiegni gi serikal. So nikech en gosiepe ge ma oganda ma masawa go. Magi winjo go maber Nairobi ka to gi Kiambu kata Nyeri kama gidake no. Owewa wan kaka oganda maluo mondo watem yuayo ma wanyalo yudo water ne jowa mondo wachope level ma jogo nitie. Kore ka chieng' moro wawach ni koro kako wacho wamire gik moko equally. Sani nyaka wasa kendo watem put pressure mondo wayud mwanyalo. So ipenja ni wachiko kanye. Kako oganda mar Luo, the most important thing sani en ni programs ma jaduong' Raila Amolo Odinga nyo nendo koweyo ka already gitimo gi William Ruto. Ndara, pi, stima, weche mag thieth, weche mag osiptande, weche mag chirni. Mar going all over, wa ensure ni tijego odhi mbele kendo gibedo expanded. Secondly, en ni mondo wa make sure ni gigo odhi mbele for a longer time. Wami jowa manie sirikal gi support, at the same time wami President William Ruto support, mondo wabed ni wanyalo bedo gi program until 2032. Thirdly, en ni nokawa igni chakre 1994 nyaka 2007 mondo waik Raila muchop kama no nyalo chung molo sirikal. Okay? During this period ma wane sirikal ni watem tiyo gi mwandu sirikal gi structures ma sirikal mondo wa prepare yuwutwa moko mondo ikre yuwutwa kata nyiwa moko mondo ikre ma chieng' moro wabede gi wuoyi moro kata nyako moro manyamako nokumbwa manyalo laronwa piny. Dwaro presidency waket kando matin mondo wager thurwa kapod wagero jowa mondo tegno iye. Sani okine kwa romo dwaro presidency. Ng'ama ne githoche. Ka Willis ni githoche monyalo dwaro go piny. Ana luoro gi Raila the entire country between 1996 gi 2007. Ang'eyo how hard it is. Okay?
mondo chieng' wager wuoyi moro kata nyako moro manyalo luoro pinyni gi rombo, madwar mwandu minyalo largo telo, machop kama Raila nyochope, manyalo loyo sirikal, mabed president. So at the same time, it has been proven ni jitemo sebede presidency this Kenya ka ok gin ga joma ok kucho kalaro telo ni dwa overthrow sirikal. Otherwise Raila did not retire as a president. Gin joma ni system mondo tigi system mani kanyono mondo gidonj go e telo. So nikech root mar dwaro yo e thimcha otamore, olidwa mana to nam ataro. Wateme yo mar kaka oganda moko setiyogo ni mondo wa make sure ni chieng' moro wuodwa moro kata nyaro wadonjo. But even as we wait, wayude development mwanyatero thurwa. Willis to nikech gin maber, en gosiepe manose kawo mwandu mag Kenya ka jowato chulo suru, en owinjo nyama maber kod kuno. Wewe wan watine jopiny. Wadongi daka ng'wen kenda da miuda kari ariyo ng'ato. Wachak kodi Willis. Ineno ka gini kwano ni en team mar Ruto, team mar Wanjigi gi team mar Gachagua. Un gi tekru mar chopo dwach jo luo kaka ker mar Kenya. Wan wadwa chopo dwach mar jo Kenya. Di chopo dwach mar jo Kenya. Jo luo be gin mana jo Kenya. Asenyisi gima wan wachung'ne kaka jo Safina. Wan wadwa create one tribe called Kenya. Kabila achiel miluongo ni Kenya. Maluwo gima nyalo gero oganda moro amora kuma entie. Omiyo policies magwa gin focused e japiny. Ok ochuno ni kata Willis mondo obed deputy president. Kani Wanjigi mondo obed president. Gima ochuno en ni policies gi nyaka bed implemented. Nikech policies gi brought leave Willis, brought leave Wanjigi. Mane kuma wantiere. Tingini jo siasa matene gi, legacy politicians gi. Gin gigoe niya, ni ayombi ayudo ane kom. To ine kom titelo ne jo modhier. Ine kom titelo ne jo ma tho nikech thieth ok nyal yudo. Ine kom titelo ne jo mofuo. Konyi gang'o? En ber mane kin president? To ji to tho gi dhier, ji tho gi nindo kech. Mano e pogruok marwa mar Safina gi siasa matene. Ana kwa mano gandawa ni jo yaw pachgi, wabed open minded, wamany jo Kenya moko ma like minded, madwaro ber mar oganda, ema mondo wati godo, waneni Kenya ka. Joluo bende bedo jo Kenya. Kenya dhi mbele to tine jo piny, ok ne jo tenegi. Wach mar Kenya no. Emwase luwe gini giteto komosetero waonge. Sani wane sirikal wadhi tiyo gi wuod lang'oni, wuod lang'oni miwa gima miyowa watero ne jo thurwa. Osiepe Willis go gin billionaires. Go we wuondo wa ni osiepe ge go gin jo Kenya. Gin billionaires mosekwalo Kenya obedo momeo. Kore ka gidugo wuondo wa ni gin jo Kenya. Okay? And therefore anadwa na nyisi jowa ni kama wanyonore e sirikand William Ruto ni. Wasupport William Ruto to wayudo mwatero thurwa. William Ruto kiny dhi rongo. Kiny kama en rongo no piny luo. I'm sure ni kiny no make more commitments to jo oganda wa. Mane gima watem mondo wagonero kamano ka wasere mondo med miyo gimo nyamiyo. Otherwise I wish jo oganda maluo Merry Christmas, Happy New Year. Willis oritwa ka chieng' moro wasechopo kama wadhiye to no bigi billionaires ge sani to wewa mus mana kama weche no moro duol kwantire ka Willis Otieno okil kata jalup jatend Safina Party gi Joshua Nyamori mabende ne okilero kama na nyako mbitira mogi TV kaendi an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo no Ombija taya nyakuar guok ocha pesa wanere sadi. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign.
The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord,